wuok tich ka wuok tich nyako Ramogi jwang wabedo kanyo endo gi iwacho ni duonde ya wuto nagi ojende wa mawantiere go yani the man no ne man crush mandi wawacho mana weche gweko ma chando chuo nyako Ramogi jwang wantiere ka indi gi wende studio kendo kawuono wadwa ng'eyo gimomiyo yudo ka chuo thothne ka gi chope tila pagari makoro gimoro dio dhod chunygi iyudo ka ng'ato en gimoparo en mana tol gimoparo pala wadwa ni gino kik bedi iwinjo lina okoda ni sani endi we lose our men emotionally yudo ka ok gidwa ni gishare ok gidwa ni giwuo lakini gihinyore nyako Ramogi jwang kane pok wadhi yweyo kacha chande na penjo jahocho ang'o en okang' mane monego bedni ng'ato kao dichuo kao e sama masira moro yude masira gi opogore wito minu wito jogo mihero weruok pogruok wantiere kacha chande gi tich samoro yudo ka tich otimore nade wan gi tenda mera samoro no mi tenda moro nge supply kego tenda dhi ong'adore to no isenge ni dhi yudo billion bas ineno mana ka wuodwe gi muorore amora jahocho mane penjo madwa ni mondo iduoke okang' mane monego bedni ng'ama de chuo kao kopo ni nitiere midhiero moyude kata masira moro tapenji mani kech nitie osiepa moro jahode no bedo kode dweche adi e ot ng'ani tich no rumo ne to nyiso dhako ni ene leave dweche adi ene ot kalin to wacho ni ene leave to tiche motimore nade dhako no duogo fwenyo mana through osiep ni kare wuon paru tich notimore nade norumo ne iyudo ka dhako idak go kendo heroru to gimoro kotimre ang'o momiyo ujoma chuo kata joma chuo misebedo kikonyogi ang'o momiyo they are not open gi joma gidak go kanyalo duoko penjo no ingeni dak masani obedo based on gik moko adek dak masani adak kodi nikech mama no miya nyako no yierna gisiko no yierna koro yudo ka ma dako ma no yierna mama koro yudo ka aluoro mama wa kabisa oh no koro ngene gini nyako ni ka wera go to bro miyo mama wa shida pressure ga mogo mara riyo dio kende nikech pesa ayudo nyako ma jaber ndi lakini ohera nikech pesa mara de kuro yukene nikech hera to hera madak en nikech rigo siepni weri gi love ntie kuji chopo ke gibru ni midlife midlife chakre ge 36 37 nyaka 45 kanye makoro apaka do go usaidi paka magdak kanye mapaka koro geri yego bang kanyo aj magriruok dok piny nyithindo osesomo sedhi koro dong jiedi kaka no chako koro kanye matungni bediga ko yudo ka jama mane osiepni mano pando dhako dweche ariyo ni dhako ni nyaka beno dak ng'ani nikech pesa koro ng'ani ng'iyo ni awa kanyiso mama ni ni tije orum mama ni dhi pak mama ni dhi wuoka tadie nyiri mang'eny masani kendo nyisi nyadi chama nyiri mang'eny sani kitakidwa kendo gimoduo kugo penji itiyo kanyo kodi geto chuo bende johetho chobele kadwa hetho kuna adak UCBK adak UCBK madam kono yani idwa nango nyiso ga nyanya kachni nyako be kichomo ga dire ter to bedo ko nyaki dunda ye uongo kidogo idero jiri oro briambo mago te adiere wa kangato biro ni ya madam mana kaka genjao na wacho hata wacho gadi kata kabiro di madam anti berna berni to itiyo kanye anto aonge tich to ni tich ne mikuongo penjo mane gimo kuongo anta tich ne wadhi determine kanya ko ne dwaro chiwo chunye kata ok odwa chiwo chunye bo odoge ot bo analyze tije no 1 week kore kindiko ni message ni iriyo nadi samoro man gi tich moro chako wito tich koro oyudo moro kendo man gi tich to gini dikelo shida kata man nyako ni ngech biro chopo sama koro kinyal dung from one working man to another ngech ndalo to dhiga koro ka ng'ani kano kendo mama ni ngech mama ni no here nikech pesa to nyaka no bed gi stress ni okodhi nyiso mama ni adiera gome okodhi nyise adier ongen mama ni dhi weye ongen mama ni ber makata kodhi nyiewa lot
kugo ka ni dinyewa lot to su nyaka bedi gane samo koro insecurity bonyo wawa ya tema odwa holo 2 months ni saboro su siepegebe samoro poko nyiso bana me yelo fario kanyo bebi lo disuko wiye imi yelo fario mohon ina noga saboro chako die bank mono bank ni porukia ni onge tich kata ticho rumone o qualify for another 500,000 ungen me yalo cham kita for another 6 months okao ingeno okochul go yumo kaucha koro magite chaka nyuolo shida ka chako nyuolo shida ka koro kang mama ni fwenyo ka shida koro osebet maduong mok nyal losre ineno to ko bed mama maber to bed mama monge chuore an babo anyisa gani ang'iyo baba uni to okowuo lakini ang'e gimoro chando chunyi wuare kode tana bro gojo ni father awinjo ka gimoro chando chunyi kanyo en ang'o to bro nyisa to mama no senene no sing'e ibet ng'ama nadi midagi di chuo ot tikia no onge tich dweche ariyo ineno koro chuo moko be go saidi okoro wacho okoro bogra boga ituri ntie mi yoka proper chuo sani goyo tana niko kanyana ng'ato mowanto ka sani kipado ta dako dito ndani kati pada batisi dito oliro lembe mokao nyaka bolga mukete jiri hospital wuon boyo goya koro chuo wacho wawe ya lingi ang no wuonda kan ke kango talo ang no goye saidi koro mage gik mamiyo chuo ling kamano ingeni nyaka wacha dier lilo ni antie koda puoch gi pak mari MC Asimba nikech kom tich maber amende itimo kata tande adwani wadoka ne chien matin ingeni depression kata mana paro oken mana mar joma dongo adwani watema ne lose wi nyithindo agieki nikech idoni stemo ko idaka nyathi maber kaka janyuol to idhi tich kidogo tiyudo ka nyathino madho sum usebet kudaka maber kare semoko kadhe kata mana mathoth e school to konya nyisi nikech kalingana gi kaka iger semoko bichwade ahinya onge sami bet kode kinyisi mam shule ilikuwaje to kadhe mathoth kaka jahocho ameni nuon ongei maber e tiji maber ni mar hocho iparo ni gin gik mage mine nyithindo gi e semoko kadho kata mani kadhe mabende oginya wacho oginya lose ini atich tiyudo ka nyathi obango pamba omadho sum iparo nyithindo gi ekisimo ko kadhe ang'o gi eki ineno kaka janyuol anaja Kristo to wan kane wadongo ne wang'e baba maler ma ko biro gi gima mit ang'eni kiboko chieng' obiro modhawo onge be wamora kanyo dhawo wuoyo gikego wage kar ka onge del to chieng' mobiro ko ber wang'eni wach nitie to baba nong'ewa okanyal nindo kuka chiemo abro wacho kuma na chieme ineno shida maduong' ma wan go sani number 1 jonyuol waonge wawe nyathi ni japuonji wawe nyathi ni jo Sunday school e kanisa gokinyi kichung aka nja sabato kachungo kinyi ta prepare nyithindo tarogi e pathfinder ana wuok ineno akia gi moja puonjogi to nego be ni nyathi nyaka sama mama yach ene class nyithindo katija Catholic, katija Anglican, katija SDA, katija kanisa mane. Kantie class nyithindo, emi kongo dhiegi nyithindo. Nyathi dongo piny chieng' minyuolo nyathino, to nyathini isechako study, to osechako study. Idongo king'e nyathini koko chiemo, nitie gima rach kode. To ki onge, kinyanyuol manonyuol, to we nyathi dala. Inyuol tini ka edich, gokinyi sa 11, isewuok. Ibudugo sa deko tieno ka nyithindo senenda. Number 1, you lose love. Mari gi nyathi emoyo ka tinde maids mang'eny kata joma konyo ji eudi osekao hera mar mama ma nyithindo herogi moloyo mana bro nyisi example moro ne no kambani notiyoga nosiep na moro to ng'ama ocho ni ne onge completely ba nyithindo bed attached gi mama cha mane konyo gi tich mar otni ing'eni no chopo sama koro mama ne dwa dhi lift nyaka kanisa oterogi odhi nyithindo kanisa oterogi bouncing castle otima ng'ogi nyithindo gi koro chopo koro December mama dwa dhi leave ukambani nyithindo chako ywak gidhi to gin serious mayuak lich mama ni no park gari boka o driver boka do nyithindo dhi 2 weeks kanu kumikia koro kokinyal study nyathi okinyal wacho ni inyalo wuok okinyi to kidugo godhiambo
to nyathi omadho sum. Nyathi nyoni donyoro nyini kanye. Sama nyathi ni dhi nindo. Nyathi dhi e skul be ng'iyo kaka japuonj nyondho na nyara samoro biro dadi mwalimu teacher ni chapa hapa. Gima kukupenye ni tema ngo. Ukifanya tena teacher na kuchapa tena. Atakuchapa tena. Koro be odhi ko ng'e makosa to be an open kode. Be itugo gi nyithindo. Ing'eni wakawre ni wan joma dongo moko nyal ntiwe nodumo ga tapo. Wan koro wan town ka wan joma dongo warwako suit. Okinyal tugo gi nyithindi, okinyal bet kod gi piny kata bugo peke e dier rot. In serious makidugo aholo ma ise ka usim. Did you send the reports? Mane kode janyuol. In report ipunyo ka ndo or. Nyathi to biro ga ng'i ma kichope ot. Be onge ng'ama romoni. Be janyuol ma nyathi romoni. Bas. Ko ki janyuol ma nyathi romoni, ti onge nyathi. Ki janyuol moko wuok 2-3 days to nyathi nyaka penj. Kaka to duongo dot mano baba. Mano mama. Mane ka iri janyuol. To ka ni nyuol ti we nyathi tibo duga die yudo ko madho sum nikech ikiai dak obe okiai. To gima chande no onyalo nyisi mokwongo kapok oparo timo gimoro amora. Kata ka japuonjo timo gimoro e skul, kata ka japuonjo chwade, kata ka dende gidhi kata gimoro trips magidhiye gito lwar. Ko chopo to ng'wech obiro iri. Dadi nani aliniskuma, dadi nani alifanya hivi, dadi ing'eri gi nyathi. Maka ng'ata ntie ma okong'ere gi nyathi no chaka sani sama uweni. Nyaki create time. Dio ibed gi nyithindi piny bugo mbak. Iketa nyathini yudo wang'o e kwano. Iketa nyathini wacho ga mbegini nyathi chiemo dhuolo ni thuona yan. Embele ji ubeda beteo. To akucha ga yan ma ka yan. Ayan mana maber chuth. To redo mne mbeleu. Koro ka welo tibiro go madongo wacho hey tango ma nyathino wacho ng'eni ire bra gi tapki. Tapki bire go tapki jatelo. Waro ko taka weche agro dog piny. Ing'ade ire bra ni to wacho beno ruma. Danyuolo be okuduogo bang'e. Piny nyathindo gini wacho cha ibinjo kure. Ibinjo gujo. Wano kwa nyaka chieme liel. Mama jalo otedo kuono waya kuja liel bediti around. Ichiemie. Ichiemeli lakini kuono mama wene. Udo ame chonu chamo te. Kendo bu nyier kate iyo del rema chalo nadi. Mama ko biru bonja usmail tu weche beyo. Mama no ng'ewa to wang'e mama. Janyuol nyaka ng'e nyathine. Nyaka ibo genda ni ara wuoche die. Kok nyal rwaki gokinyi mondo dhi e skul. Ibo genda ni kalamu rumo. Ing'e nyathi chopo koro kumo give up weyi. Omiye homework okotim mama mami onge. Nyathi ka gimoro timo tibo to ng'e sum nadi. Gigo mbekni go igo e skul. Nyathi matizi ng'e sum nadi. Nyathi matizi ng'e ni kawo ga pala ng'ato chuo wadgi gi pala nadi, ng'ato chuo wang' nyawadgi gi kalam nadi. Ketindo ng'eny skul gima limo penyino. Iwinjo kiseng'iyo ga weche manyien mutuch ka gi kacha. Iwinjo ni kiaja klas 8 moro onego kia ng'a ko yudo kia ga ng'one. Gini ng'eny skul sani yudo kanya ka nyithindo mani skul. Weri gi joma dongo, weri gi wan. Sani ugenye skul wach mar hera gi negruok gi chuoruok gi pala ong'eny kabisa. En kia matomata kitu blame squarely on janyuol. Mano janyuol is to blame. Nige janyuol ng'e nyathi mane nyuolo kochopo klas 6 to kaw sum madho iniga kure. Mane penjo maduong' monego wapenjne mondo jonyuol. To sum ni to ng'e nang'o? Ong'e nadi sum. Ong'e nadi nyalo kawo pala kata bi chuogo nyawadu. Nyalo kawo gimoro be hinyo ng'ato hinyo no. Ing'eni chieng' baba no nyisa ni ahero tiyo gi example mar babwa. Nyocha penja ta omiyo ji wang'o nyithindo masani wang' baba ne japuonj. Japuonj ing'eni japuonj nyaka sani. To apenja ni ang'o miyo ji wang'o skul. Kata nyithindo masani wang'o skul. To indiere manu puonjo 90s 80s. To skul no kwa. No nyisa ni sani ipuonjo CRE mar kalo penj. Ok mar gero the spiritual being. Ineno. Kozi nyisa kikwajo siling 10. Penjo mni penjo titere kure chamo go mandas amiyo classmate amiyo japuonj such like questions. Nyithindo gi somo gi sani mar kalo penj. Ko you know that character wise mar Christianity onge. To kwase lose ukristo kuom nyathi to wa lose it. Nge janyuol ok ja Kristo ena jalemo. Nyathi ok nyal bed ja Kristo. Ibiro gole ji dhi kanisa to wachurum. Mane kaka en koro janyuol nyaka ng'e nyathi eka nyathi ng'e janyuol. Maki gol ok nyathi ok chuo nyaka chwadi. Wan baba wane kano waga wania to ko chako goyi to chako January ni timo kama to mako nadi. February chake timo kama ko goyi dichiel tineyo.
kamano koro janyuol nyaka bed gi nyathi bagi go mbaka ma nyaka create time tingene mana to onge option mondo ni jite parnia we hand over ga generations baba no say hand over na aba hand over nyintinda ango mi hand over ni generations nikech gin chako ga kuotho iwacho ga ni jo kuoth to berni to jo kuotho mane ga giwacho kuoth to krach ya jo kuotho lungo kuotho ba gima wach tum ok chop kucho to kuotho gima ber ilo kalo ko chopo kucha mara ngacho kutwari to gima ngacho wacha ber ndi kuom ni nyiri ka to rwakre mabeyo lakini gidwa ineno gimoro wach maber to ka chopo tum okete from beginning to end. Koro gimi handover ni nyithindo ema gibro handover ni nyithindi. Gima ngado nyisi ana nyalo dak kenda bwana. An dichuo ko chuna. Kada nyako kada dichuo nyisi na ana sawa. Ano ka kendi. Koro mane kaka pap en. Kamano. Asimba antro adwa goli oko matin tu. Ayie. To bokane ka udhi bedo ni en oko ahinya nikech kawuono wadwa wuewi chuo. Nitiere ga ngini weche hera ka osekelo tabu sana to joma mon kawuono wantiere gi jahocho to ene owuoye lochuo wane dwe mar hera Valentine biro mbele ka dhako kata tina winyo ni wajo ni mon be jodoho lakini dhako kichik okonego bed jadoho to dichuo nyalo bedo jadoho ben adieri ni dichuo nyalo hero ji ariyo ingeni isebedo kine weddings iluongi MC kanyo ihoyo gi ang'o timore nade ng'ato biro mowacho yes I do gi ng'ata diwa achiel bang'e kanyo ni bang' iyudo ka bang' igni moko ari adek ochako yudo moro be koro mano botoe kendo koro medo kaka dhako maradi marariyo in kaka dichuo mabe osebedo ka hocho yo weche hera achiel ari adek ng'ato nyalo hero ji ariyo ingeni hero ji ariyo ok di her ji ariyo marom Okay. To dichuo hero ga gi sababu. Tigeni gidana mondo ji winy maler. Chikuru itu. Amba chikuru nyero chie. Iwinjo gima wacho. Ok nyalo ok nyaromre. Meaning niya, mikai nyachir yani nitiere ng'ato no nigi percentage. Okay. Dhinyime. Kota kabro nyisi kaka chike doho. Kaka gin ga. En ga ni dichuo tiyo ga mana gi psychology. Okay. Mar ng'ama mama. Emomiyo ken kodi to biro nyisi ine miber molo ng'ata to ken gi mama maduong to biro nyisi in to koro ng'ato kutali my one and only tapki koro ingeni kiwuok e ot malo idio mopi ing'anje laro marach iweni ne kende hiromo macha bende samora mo dumbe kocha ongiro je bage iwero eri koro keto u at pa to ang'o momiyo dichuo kendo yes nikech doho gi te onge doho mane ng'ato donjo ni adwa doho kata kipenjo jodongo jaduong biro nyisi ni doho ok dibugre bugani ka una tima rus gima kinya tima rus gima nitie gimo neno kuom mama ni to mama ni ok onyalo werego chunye mama ndaseta kata kendo ni to konega weye en mana butaka alafu to shida ne be kikanyise nikech obwana no ni o demoralize mama cha koro obro ling shida ni kaki mama maduong okobi nyisi makosa ni mane kuma maki godo kanyo mane kuma winjo karachna king'enia aja makosa mama ni tahero adwa meto nikech ma aneno kasoro kasoro ni ujo machuo ang'o momiyo okuwoge lela mar wacho ni Alen adwa meto okabi meto Lin mai kumetime marach Lin ilelo Lin ameto ni nikech lelo Lin okipidha maber Lin iwuoyo ka ng'ama mama ana wuoyo ka ng'ama dichuo kaje kuma pogruok nitie nikech ini nyalo gombo kaka mine gombo mondo nyisi gimo mi metoni to an kaka ng'ama dichuo ma an kwaro ne jado kwere gate ne gin jodoho kaka ma seneno nyaka doho ni aluongi mondo obed mang'eny prolo aseneno doho ni echini kaka dori oseringo ga ineno onge dichuo manyalo keti piny indhie doho te ibogo aboga ng'ato ne binge ni ng'ane ni tindo ga mokariyo inyisa doho lin misewinjo kata miseneno
ni ng'ane no kenda aching kama onge most of doho maneno kata mobinjo gi te na se kenda ngi nyithinda adek kode kibogi ni pup tinga nyithindi be jo form 4 kaka ng'ama duong to jaduong be olingo kuchandi be ko dawni be daka kaka ne daka ga be ogeni ot maduong e dala iwacho na haya osetimore ineno mane kaka doho chakorega to onge ng'ama biro keti piny ni mama ne bedare ka nya kuma bor tapenji bi ng'eni gi shida ma nyochi chwe to kori idero nango nyochi ling sani kori luero yani nyena kendo ara kendo wabro nene katimore kenda onge ka diom ineno gik moka inago koro onge di chuo manyalo donjo doho to di nyiso chiege nadwa kendo to nyiso chiege gin ki chiege bende kidhi nyiso shida ma en go be ok nen maber mano gimo ok nyal ketelela nikech obro wuotho kata ko ng'iye dala onyago sadere ko ng'i kono dhako mikelo no to neno ka sababu shida nani emomiyo okendna Jahocha bongadi mana matin kabende aneno ka sabe ne mayo wangwa kaindi onego bedni wadhi gado pi matin e ka waduogi lakini sama waduogo adi ni walose machuok e wi osiepe gi wach depression yedi nikech nyambedo ni in go osiepe udongo kanyakla udhi e school marom to osiepe gi gik magin go to ina chiel kuom gi senyemo ko bed ping michako parini kare ani ase no kosona gi kure